Radio Ramogi kar chuny Jaluo. An gi penjo moro kanyo. Weche mag osuru giloso kanye? Weche mag osuru iloso e budget. Iwinjo? Gi ng'a gini? Nitie jok mane iyiero miluongo ni wabunge. Koro ma Mano one of them. Koro- To kata mana in kaka japiny, nitie gima iluongo ni public participation. Okay. Nitie forums mang'eny mitime public Koro koro participation. e yo machuok ni ka osuru ni malo, aywag ne mijumbe mara. Ywag ne mijumbe mari nikech budget dhi biro e od bura. Okay. Iwinjo? Ka gi approve to tiende ni giwacho ok gitiyo gi pachi. Tiende ni wabunge gi onego kaw pach jopiny bende. Nikech budget making process, Victor, ok en gi one day. Gin gima kawo higa mangima. Budget moro rumo ni i, tineno kaka onyalo bedo financed, to moro bende ineno kaka iloso mabro kawo the next fiscal financial year. To gigi duto itimo gi e od bura. Gigi duto ing'e ni budget making process en a proposal. Tiende ni en mana Paro moro mar chik. paro moro mar chik. To nitie ng'ama nyaka wach ni wayiego. Eka mondo gino obed chik. Ng'ano ma wacho ni gino wayiego? Donge en mbunge? Okay. Iwinjo? Koro mbunge kata ka wabunge winja, gibe nyaka gichik itgi. Nyaka giduog e ground ma giwinj gima japiny dwaro. To nitie gima iluongo ni ignorance. Kiawa moro nitie ka. Nitie kiawa moro kata kia moro ma japiny nigo. Sama iyiero mbunge, donge en representative. Onego obi openji ni to watim nang'o? To ka nitie kia moro ma an go, kik iwe ahinyra gi kiano to in babawa kata in mamawa. Sama wayieri in baba to in mama. Konya mondo ang'e tie wachni. To kwaseng'eyo tie wachni, dhi mondo iwach pacha kata dhi mondo i defend pacha. Iwinjo Victor? Koro budget make chike mag osuru biro through budget making process. Okay. Budget making process nitie time ma japiny onego ni chiwo pache. Kaka gi sani aparo ni kata through KRA web portals nitie kuonde ma japiny chiwe pache against taxes moko. Jo ICPAK aneno jo ICPAK aneno ga ka luongo ga buche moko. Kata kaka koro bad ICPAK kaka koro migawo mochung'nwa kaka CPAs bende luongou kawo pachu. Iwinjo? Magi duto forums matimore. Tem awacho ni kia moro nitie. Koro ka kia osebet, to ng'ano mantie mbele kanyo manyalo miyo japiny ng'e ni gima kamano dhi mbele. Kata manyalo kawo pach japiny to ter kuno. Okay. Radio Ramogi kar chuny Jaluo.